wamimi thuolo mokwongo nikech ing'eni ka jaduong' pok oiko duonde to kata chiewo ang' ne tam joma tindo. Mano gore temo wacho na ti. Kosa asebudhe kore. Iseneno mathoth. Erokamano. Bati mokwongo. Erokamano kuom bede chenro. Jakobuya pod nigi weche moko matin ma pod otimo. Yes. Ang'eni kwachako dwe manyien to ubro biro. Yes. Ora duoko ni erokamano mar chung' kod Jakobuya e chenro. Erokamano. Ing'eni kawuono tarik 27 dwe mar ang'wen. To gima IBC nye timo manye giluongo ni enhanced voter registration nye kao ndalo 30. To ne gichake tarik 28 dwe mar adek. Mang'iso norumo kiny. Mang'iso ni wan mna gi ndalo 2 kende mar jogo magombo ni mondo ndikre kaka jogo kura manyien, jogo madwa ni gilok kuchgi, to gi kata maneno ni nitiere weche gi mae kar kura kama de gilosi. Nimna gi kawuono gi kiny. To king'iyo kwano, George Bati, en ni samora mora ma piny dhi e yiero. To mana kaka ni wacho, kurano ema ji gogo mbaka. Kurano ema iyiero godo jatelo. Emomiyo king'iyo numbers kane IBC ogolo chieng' tich abich, tineno ka ji kawe mahina ahinya ni to county ni ondiko ji adi, county ni ondiko ji adi, county ni ondiko ji adi. Ang'omiyo gitimo kamano? Nikech mbaka mora mora mibiro go e siasa, pau siasa, kuom dweche mabiro 14, en ni to utu wuotho nade. Emomiyo ber ka wan bende kako oganda wang'iyo ni to wan nade. Ndikruok manyo okel ndalo 30 ni wase wuotho nade. To king'iye chien kacha kano chakore, ne wawacho ka ni Kaluo ji nok ndikore ahinya. To ber sani na aneno ka namba osemedore. Nikech chien kacha kane ripot obiro noko ni Jaluo ne pok ondikore kata machopo ji 100,000. To sani nya aneno ripot manyo gol tich abich, nyocha Jaluo osendikore manyalo romo 120,000. To pod nitie nafas. Nikech ka ji oketo mahino kawuono, chifewa, jodongo ngweng', MCA, MP, woman rep, senator, to kata gi governors wa. To wan gi nafas mar pod dhi ndiko ji mang'eny odiochieng' ma kawuono gi kiny. Ang'o miya wacho kamano vioje, Bati? Nikech jogi nigi network mang'iso gi sama ng'ato tho e kor gweng' mondo gior gimoro. Yes. Jogi nigi network mang'iso gi sama jomba boda ni garambe mondo gior gimoro. Jogi nigi network ma sama women group chama girado, nyiso gi to kone gi nang'owa ni orie gimoro. Jo network gi ong'e jok manitiere mapoko dhi kao kura. Ging'e nyithindo mosechopo higni 18 mane gi kipande to poko dhi kao kura e kor gweng'. Jo siasa wa nyaka timo tegno ndalo 2 modong'gi. Nikech mbaka mora mora magidwa dhi goyo, ibed ja UDA, ibed ja ODM, ibed ja chama mana midwa dhi goyo mbele ka, en ni to in gi ji adi mosendikore kura. Emomiyo jotendwa nyaka koro kaw nafas ma kawuono. Kapo ni nitie gimora mora mane gitimo kawuono to giwe, mondo gigomo sasa e kor gweng'. Kowuok thuru ki dala ko chachiluong nang'o? Chachiluongo ni Gor Kwer. To dako nagi. Koso daka. Donge nak bende yiero ng'ato. Koro wawewa gi kanyo. Weche ok tieki. Kowuok godo Kweru. Yes. Mocha Nyadorera giri kocha. Gig wenche ni to e mier ka mier. Ng'ama ni kama poko kao kura. To rem mane manitie niket lwetgi bende gin go. So en odiochieng' ma kawuono gi kiny kende manyaka wakwa jotendwa. Yes. Gi ng'ata of goodwill mohero oganda Luo. Ni wuogie oko kata mna in ken. Ka joramba kachoko ni ka apiko 10 inyagolo tiseto godo kor gweng'. To jogo dhi kao kura. Nikech ma e gimi bro wacho ni ma e chiem chuth mbele ok ong'ere marwa.
Nyaka wachiem chuth kawuono gi kiny mar neno ni jowa manyandikore kura ondikore kura kawuono gi kiny. Onge moro. Nikech kwano ma kawuono ni ka IEBC osetieko emibro tigo de mesa formation mora mora moganda luo wacho ni gidwa dhi godo mbaka. Obed ni gidwa go mbaka gi piny owacho mar William Ruto, obed ni ging'iyo ni United Opposition, obed kweth mora mora. Tibro koni to wuotho gang'o ang'o. Nikech Stafford Kona nodwa keto gi e amukanyo mondo jione. Nikech kwa onge numbers. To gimoro mosiko wach ni jaluo gomna dhoge to onge kura, jaluo timo mna kama to onge kura. E gima pod ibro tim nade? E gima pod ibro wachnwa ka watim ang'owa kwa dhie e yiero ni uto dhowe mang'eny. Lwenye muhero. Ang'o. Atonga to biro go manono. So wapong'ura tonga ni nikech wan gi nafas kawuono gi kiny. To nafas ni jowa manie tie lemo mora mora. Ibed ma piny owacho nikech sama ine piny owacho bende, ine piny owacho no nikech oganda ni. Kori bende chodrie, ing'iye gweng'u, ing'iye constituency miae tipenje ni ang'o madatim. Nikech oganda mamoko gitimogi. Aneno ka caravan nitie maringo makole jini mondo dhi ondikre kura, to ando kaluo kwa winji ahinya. So waketie mahino kanyo mondo wane. Ni jo otimre nadi ondikore kura ndala riyo modongi. Jakom Raila Amolo Odinga ne wacho ga ni mae tongo kumba mitere go de lweny. Nyasaye oket chunye kamokwe sani onge. Kata bed mna ni onge jakom mwatere lweny. To pod nitie lwenje wa mwatindo mwago e koreka. Nitiere oganda midwa ni lokruok ochopnegi. Dongruok ochopnegi. To magi timore mana ka waikore maber to ikruok nen kura. Emomiyo bro bedo maber. Ni kawuono to gi kiny. Gimora mora moganda wadwa timo. Waketie thenge. Mondo wachopie kata ji 200,000 mondikore kura e ndalo 30 ni. Ang'o miya wacho kamano Bati? Kanying'iyo juma mokalo County Regional Commissioner ma Nyanza noko ni nitiere kipande madirom 1,000,000 mapok okaw e Nyanza mangima. To ma Nyanza moriwo nyaka Kisii Nyamira. Makaluo kende ohingo karibu chiegni 100,000. Opande gi wege gi wang'eyo. Wang'e kuonde ma gintie. Ang'o mamono jowa mondo chodre odiochieng' ma kawuono. Kata bed mna ni ji dhi e chiro. Waketu chiro pod bro bed. Bwana chiro ma Misambi en tich adi? Bas. Waketa kata ni Misambi kawuono onge chiro. Ji odhi omany wege kipande go mondo kaw kura nikech gini important. Gini important malo gimora mora mwadwa time jumani. En neno ni jowa okaw kura. Odiochieng' ma kawuono gi kiny. Mono numbers wa obedie maber. Senior yaw twak yo ma omako mach ahinya kendo gi tekruok mathoth ahinya mar kwayo oganda ni ginene mopogore. Sama pod governor anoko ndiko kalambe ng'ine nigi mula moro cherore chal gi go mar Ken kwano ma ini wuon nikech isebedo kiluwo weche gi kinde ka kinde ma watimo weche manyien. Mabe kama ne paro ni oganda luo ne nyalo betie gi kaka ji osebedo ka wuoyo koso nitiere ywa tielo moro ma odwa neno samoro kata chakruok dire ka kata sama koro rumo ni. Kwayo maduong' ma Senior Jayo ogolo en ni oganda kawe kawuono gi kiny kaka odiochienge makende ahinya mag kilo neno mbele kendo dwaro mar kilo lokruok. Ng'ene okapar ni en gima wendo ahinya ni samoro kwan mar ndikruok mar oganda ok odhi malo ahinya kipimo kod ka igni mosekalo nikech ng'ene siasa gi kura omakore. Mijing'o mar kawo ombulu bende biro kaluwore kod samoro kaka lwasi mar siasa chalo. Ng'ene kinde mokalo joluo ne thoro ng'i ahinya nitie lewo maduong' mimanyo malo mane miyo koro ji chodore oko ahinya mar mondo mi kwan mar jogo ombulu omedre. To king'iyo lokruok mosebedo ahinya to bang' kane Raila Odinga nonindo to kendo kaluwore kod kit siasa makoro igoyo atinende manyiso ni samoro jaluo ok nyal bedo ni hawo kom maduong' ahinya mamalo mogik mar jatend piny.
Koro samoro nyao ne nyalo bedo ni nitiere kanyo, omiyo ne idwa ni mondo mi jogo magin josiasa, jotelo, ji mantiere nitie sectors mopogore opogore mantiere kod mbi e kind oganda ma giwuokie manyalo loso gi jopiny mondo mi jopiny kata obedo ni samoro ne onge ng'ama hawo malo ahinya, to pod idwaro ni ombulu ni kawe, nikech ombulu ni en mitimo kode yiero mar jotelo kawuokie e kor gwenge kochakore MCA kendo kodhi nyaka e kombe mag governor kod kombe mamoko bende ma jopiny yiere jotelo. Koro emomiyo samoro ni nyalo neno ni kwan ne bedo piny. Taparo ni kane waloso jumbe moko ariyo mokalo, ne watemo kwayo jopiny kendo watemo golo dok e itgi mar ber mar wuok oko mondo mi gindikre ka jogo ombulu, nikech kinde cha kwan ne ni piny mogik king'iyo kipimo kod gwenge mamoko bende Kaluo osebedo ka piem godo korka weche mag siasa kod dongruok mar piny Kenya. To king'iyo taneno ka lokruok odhi obedo, kendo aparo kane waloso motelo kaunti machalo ma Homa Bay kod Siaya ni piny ahinya, Kisumu mane ng'iyo ka gima ne temo go okang'. To sani kana ng'iyo kwan mano wuok cha, to koro Homa Bay makoro chako duogo telo Kaluo, ka Kisumu luwe, kaito Migori, kaito Siaya bende pwede mantiere chien king'iyo counties ma Nyanza. To kata kamano kwan gi gin mana 39, 37, 33, 37 kanyo. Koro nyisi ni bok giomore mabor ahinya, to mak mana ni mijingo mane owuok e jumbe ariyo mokalo gi en gino ma samoro jopiny okete mahino kendo mochako kawo teko no chako kete ndalo ariyo modong' kaka Jay Bonyo wache no, to nyisi ni wabro bedo kod kwan maber, nikech jogo ma kech ombulu en piem, to jogo ma oganda ma Kaluo piem godo machalo kaunti ma Kiambu, ineno mana kuma Kiambu ringe 77 ma jomondikore manyien kaka jogo ombulu. Kichaki medo gi jomo osebedo ka go ombulu Kiambu ma bende osebedo ka thoth mokalo, nyisi ni Kiambu bro bedo kogo okang' maduong' ahinya, duond gi bro bedo ka ni malo mokalo e ombulu mabiro mag 2027. Nakuru ing'iyo ombulu 81 momedore kendo manyien. Koro ma nyisi ni jogo ma osebedo ka piem gi oganda mawuok Kaluo sani koro osego ndama moro achiel kata ariyo nyime, manyisi ni samoro ka oganda koneno matut, to wanyalo bedo ni gimi biro pedhe mesa ka koro chopo sama koro ipedho kwan e mesa, to iwacho ni palo nyalo ng'oli keti oko, nikech kwan mari ok opimore kod kwan mamoko ma bende jogo moteni kata jogo mosebedo ka piem kodi. Kakamega ma bende en oteno gwenge ma Kaluo nigi 80,000 mosemedikore ka jogo ombulu. Mane ng'eni Kakamega kende kwan no nyisi ni kikawo kaunti ma Kisumu michaki medo gi kaunti ma Homa Bay, pok ichopo kwan mar jomondikore manyien Kakamega. Nyaka chaki kaka Bwas mar Siaya kata Bwas mar Migori kok ichopo jomondikore manyien Kakamega. Koro mano nyisi nango nyalo chopo kama koro ji obede mesa, tiwacho ni jo imbo mar Kenya kata mana jo Kakamega wuon dhi bedo gi duol moloyo Kisumu kimedo gi Homa Bay combined kaponi ni itiyo gi kwan ne. Kakamega wuon nyalo bedo gi duol moloyo Kisumu, Homa Bay, Siaya kaponi ni ng'iyo kwan. Iwacho ni koro ma kaunti achiel kende, to osenywando karibu kaunti 3 ma Kaluo. Koro ndalo ariyo modong' gi en mar jopiny mondo mi odin fuok modong' gi te, ma kaponi ne nitiere ji moko maromo 20,000 moko ma pod ok ondikore kaunti no, ma e thuolo mar mondo mi kata achiel kuom gidong' ma ok ondikore mondo mi kwan ni omed chwalore malo. IBC owuon to mor nikech ka chop 24 mar dwe niendi ne giwacho ni gisechopo atamalo maromo 75 mar jogo mancha ne gigeto. Yes. Ne gigeto ji 2.5 tero giseyudo ji ma ok tin ne 1.8 gi bathe. Koro nyisi ni IBC to gin sawa, nikech gineno ka gima gigo okang' maka chop samoro gikone to ginyalo bedo ni gin kana mata malo 80 kata ma 80 gi bathe. Bro bedo ka gin giwacho ni to mak mana ni koro kiduogo in owuon idonje e odi ming'iyo ni to kama IBC to mor pamo ni gigo okang' ni, to okang' ma IBC ogoni ng'a momiyo go okang' ni, tibro yudo ka samoro Kaluo ok ochopo e kama owinjore bed ni ne gichopoe. Geno pod nitiere, nikech ma ema kama ibro ng'iye ni to en ng'a minyalo chak duok kendo e lemo mondo tel ne jopiny e kiwango moro amora, obed MCA, obed jaod bura, obed senator, obed women rep. Ang'eyo ni penjo bro bedo ni samoro dibed ni samoro josiasa kata jotelo kosebedo e mahina ahinya kata para manyime mar temo jiwo chenro ni. Nyalo bedo adieri, nikech ng'eni siasa bende kaka wacho ni en kwano. Inyalo bedo ni samoro joma nogoni ombulu gin ji 10,000 to pod gi ngima te, to joma dandikore manyien
samoro gin jomoko ma koro kosendikore to gin gidhi bedo ka gin joma thothge gisiro ng'ama ipiem godo. Koro kuondego waseneno ka nyawo nitie ma samoro jatelo temo thiro kata temo ng'iyo ni kik oket maino ahinya nikech en yoga nitie mano gochone moteo mana rwagi mondo gichak gigochne kendo. Samoro kwan manyien madonjo onyalo ng'iyo ni samoro kochopo ewi mesa ang' nyalo gwenye kwano kech samoro watne moro biro kawo kata mana jama gipiem godo biro kawo. Gin gik ma samoro josiasa moko tiyo godo, gin paro moko manyalo wacho no rem nikech gikone ing'iyo ni ok wakony piny kapo ni wachako bedo kod paro makama kaka jogo mantiere kod lemo mag telo. Right. Governor, mana kama Ken oyienge gono. Sama Senior J Bonyo gi Ken Muga jiwo mondo oganda one piny e yo mopogore, to ng'at moyiere telo kuom ranyisi kata magombo bede telo, to wacho ni ka ng'adhi ma jogweng' chang'o kawe mang'eny to samoro loka koni ang' ni wabed ni wadhi bedo gi pek e kinde madhi dwaro telo ni. Ma samoro ok ogo okang' ma ok oketo dwaro mar oganda mbele. Ma nyisa ng'o ka opo ni ma nyalo timore e kwan mag ombulu mosendiko osendikore ka jogombulu manyien ma waneno ka Kiambu kende 97,000 kiriwo Homa Bay gi Migori, to Kiambu pod nigi duol moingo Homa Bay gi Migori koriwgi. Kiriwo Kisumu gi Siaya, Kakamega pod nigi duol moingo Kisumu gi Siaya koriwgi. Ma kama ji dwa dhie kaka nowachi gi J Bonyo, kaka oganda ji dwa dhi go mbaka e mesa. Tipacho ni kakoro Kakamega kende oingo u, ang'o kendo ma udwa nowach ka? Ero kamane George Bati. Paro ni gimikelo na en gima ber. To kata mana anyuola ma bende dhano thothie, anyuola ma ji ng'enyie, ema bedie gi agoko migoyo. Ni wana joka nyang'ane. Nyoda kata noluongore ni joko thoth. Ema bedo agoko migoyo. To kapok agine na miya mana dakika achiel achiw puonj gi pak ne tim mar Gor Mahia Kogalo. Kaking'eyo ni nyoro wan tier lap manyayo. Kama nyo gi miyo wae mor mapek matimata mar nyono mashemeji. Ing'eyo ni juogi en achiel kende, koro juogi nyo ntiere lap manyayo. Ne jotugo technical bench gi oganda du manyo chotoko ne en mor gi hilo ma nyaka gone gi ero kamano. Bati mana kaka iwinja wachieno, josiasa nigi lek mar kuom sano. Mak mana ni ka opogore gi paro mar jasiasa e local level kata rang'iny mar kor gwenge, bende ntiere siasa kaka gore nationally kata malo ka. Kaka ing'eyo ni ombulu gi ber mar ka ombulu mokwongo en ni kopogore gi go agoko, to malo ka ombulu gi emitiyo godo ka resources kata mwandu mag piny ipogo. Ombulu ni emibiro godi e mesa kaka koro wanie mesa ni. Ting'iyo ni Bati iwuotho nade? Ing'iyo ni je iwuotho nade koa kanyo chalie nade? Mak mana ni gima nitiere kata sinani manyo josiasa wadhi oketi ahinya en kaka ipako gi e mbui. To mbulu ok go e mbui. Wegi winjwa koro sani. Nembni maya Kaluo ok ber ahinya, mane adiera mar wach. Kwa ng'iyo nembni go nikech king'iyo Siaya kuom thuolo mar dwe achiel ni en 33,295. King'iyo Homa Bay en 39,000 gi moko matine wiye 770. King'iyo Kisumu 37,000. Kisumu to Kisumu ni ema nyo bura lichie nyoro. Manyaka pod anyayo kacha to jomoko oro na pichni malich ma Kisumu ni gavana koro ne un muwacho ni onge. Mada gior na picha mar joma ni gombulu Kisumu ka. Ni ne gavana ne jok mosekepo koro waroma 100,000. Ombulu ok go e crowd madongo gi. Dino betie maber nyoro ka rombe manyo nitie Kisumu kata manyo nitiere kuonde mamoko gi. Bende nyo gi kawie jo IBC mondi ni kapok idonje pap kacha. Tikuongi register tidonje pap. Kaki chwadi 1,000 cha. Tichwadi 1,000 ni utingo registration mari ga attendance mari. Jatelo nyaka cham. Jatelo nyaka cham. Pap nyo thiedhi kuonde gi te. To en tuk pesa. Yes. Tuk pesa ni josiasa wa giwe kela ni paki e mbui. Ipaki e mbui ta 1,000 ochwadi tidonjo gode pap. To jo IBC bende ne gi mobilize e chuny town kacha. Koro itieko maka umor kaka ji go bul ji dhi kuonde ma ji dhi romecha. To ji dhi to ineno mana ka gitiko nang'o niko kadi. Kae to koro bang'e
ubiro duogi nekech crowd madongo to gi mbaka magore e mbuigi ok bi loko piny. Saa biro makoro ka gigi oserumo te to koro kumuchomo koda Linda Wananchi koda Linda Ground koda chalo nade koda opposition ji biro betie mesa koro ing'iyo ni tidwa pog gigi. Ok bi ng'i ni ji adi manyocha no opong'o pap. Ok bi ng'i ni ji adi ma kochung' kondere to piny lich. Ibi ng'i ni to ombulu maromo nade ma yakalu. Mae momiyo koro joma sawagi ineno ka gigonwa gogi kaka iwinjo wacho nang'o anyuola mathoth ema ji goye gogi. Iwinjo ka gisewacho ni margi ka giriwo to laro milion 7. Wan sani kwa wuoye to walaro milion adi. Nekech ing'eyo no ombulu gi bende bang' higni 5 gik mang'eny timore. Jok mathotho kinde duto ineno ka dhano iko kaluo, dhano dhi juma ka juma iiko ji. Jok minyuolo bende inyuolo. Jok machopo higa mar goyo ombulu higa 18 kadhi mbele bende medore. Koro ere kaka watiyo gi thuolo makama kopogore gi goa dhok, nikech go dhok to waberie ndi. Kidwa koro idwa pim ng'at manyalo kelo dhano oganda makwar. An aparo ni sani gima wanyalo timo kaka Ajay wachecha. Ka ng'ato poko ga goge kata odhi orango to penjre niya e ward mari miae kaka MCA ji adi manyien mose register. Kapok iwacho wach mar zoning mondo chiel ni kari to ikari ka ichielo go ombulu adi manyien mimedo. In governor kapok ochiel ni kari midwaro ni in governor to in ng'ama bende dwaro chung' ji adi mise mobilize modhi register mokawo ombulu. Koro ka ndalo mabiro wabiro bete ka kwalose dhi go ombulu ni to wawuoye gima wang'eni nitie. Nikech bang' higa achiel mabiro wabiro chako koro loso gi dhano mondo owuok oko karom gi odhi go ombulu. Ok igo gima onge, gima nitie migoyo. Omiyo kae to jotendwa oletwa down. Nikech kikwano na lufu tan gi milion 1 mang'eni idwa pok ka kipogoni. Tang'eni kae bende anie gi ombulu maromo nade. Koro giminyisa kapok omi tang'na. Sani nyaka jok manyocha ne chiwo weche mag CDF kuonde mamoko kata doko ni en tok mar chik titang'o ne gi nyaka kamigoye ombulu. Nairobi ka at least ang'eyo nyaka tang polling station mari ni kanye nyaka penji. Koro mi hunji gi huma migwa goya mang'eny nikech king'iyo tong' ni ombulu ni goye mbui ka ni goye Twitter gi Facebook oganda makwar gini de watieko chon nikech joluo kanyo waberie gi dhok maredo waberie moloyo. Kendo josiasa wa ong'eye bloggers magikawo magichulo magikete payroll gi bende giketo wuone gi e jopiny odhi okawo ombulu. Weuru chula bloggers nu keta nono maka ng'ato dhi keto gimoro matin to usegoye lweny migoye e mbui ni bende watere e polling station eka wanyalo konyo oganda ni mae kwatime kama to biro konyowa ni kweth moro amora mabiro dhi romo kipogo mwandu kakoro ing'iyo ero iwacho maber ni wadwaro jalup jatend piny ikawe gi lwedo ok kawe e mbui. Ubiro mana nyiso William Ruto na dima ni piny mae mwapedho to koyudo kama sawa muisendo cha koyudo ka Kisise mineno no mbuch gi tincha koyudo Koriache mineno no mbuch gi tincha ema nigo ombulu to in gimo miune mu biro kawo ibiwe udhu lar Linda Mwananchi gi kia Linda go ulari e pap kucho to mbulu tuonge licha ahinya apadhi bati gima duong' ka manyaka koro wawachi kawuono en ni jatelo moro amora ma oganda luo kapo ni ero oganda nini to penjerie ni ndalo 2 modong' gi en ang'o midwa timo mar neno ni wamedo jogo mondikore kaka jogo kura. Ang'e ni giwinjowa gi jowinjowaga en kwayo na makende ni gichodre nikech ochopo sama koro weche wa nyaka koro med gi tim. Wamitie dhok mawer wamitie puoyo kama hero wamitie chayo kama okwadwa. Kurani wandikre uru to jotendwa nyaka koro lead from the front. Nikech kok gitimo kamano to japiny bende bet to koni to kara adhi nang'o to ng'ama dwa kura to pok otimo ang'owa okodichgo. Giwuog oko piny pod okinyi IBC chapani giepo ga saa 2 moseyepo to kata mna jo kanisa jotendwa ma jo kanisa jo dindewa opogore bende nigi nafas
Ging'eyo jo youth samichulo tight samichulo ang'o, ging'eyo jok manigi kura jok maonge godo. Gibende giwuok oko nikech tok koseyier jotelo to gin ema gikaso jotelo garambe. Wadwa ndikre uru kura. Mano e gino mabro loko ngima marwa kaka oganda. Ok siasa mar pap, ok siasa mar mbui, kao kura. Bro miyo wabedo mategno. Kamora amora midhi go embaka, to oganda luo bro chung' motegno. But ojende bende owuog oko. Penjruok ma penjora gokinyi kama je iteneno. Ng'at ma ywak ni jodongo okawo telo. No buru oti. Ere be pogruok e kind oburu moti ma higa 28 e 83 to gi in higa 20 mionge ombulu. Berie jaduong' man go ombulu moloyo rawera matin maonge ombulu. Nikech jotelo gi kata rawere gi emonego beni koro kawo piny. To piny ikawo go ombulu. Anno ka Charles Osako jakabonyo Kanyagwal kona ni gin gi caravan mar geche 5 makawuono dhi ringo. Joma moko bende ogoli e gigi mondo ng'at ka ng'ato timie rol mare mondo mi kandalariyo gi rumo kibi kwadhi beti kweno to wayudi kandalariyo gi kare wachalie joma ne rito dakika mogik mondo ndalariyo gi wang'i ni to lokruok mane minyalo keli ombulu man kaluone kech nembni mosewuok gi to ok nyal go goda goko bende ok de go godo kore. Ken, iparo ni jotelo gi gin giseridhika. Wacho ni kata en mana ji 8 an ibro yiera ng'ato bio anatue kata jatend pinyno bio wuoge jowa gi ka embo biro dwaro ombulu mondo ema ng'isi ni nitiere joma samoro ng'iye kamano. En adieri ni samoro nyalo bedo kamano nikech samoro king'iyo kwan mar joma igeto ni mondo ndikre ahinya kaka IBC ne ng'iyo ni 60% gi wiye bede kata rawere. To samoro kweth madonjo manyien nyalo dwaro ni samoro gitgo kura ka gichomo komachielo mabende ok en adieri mar wach nikech katibed ni samoro iki oniang' to nitiere rawera moro matin ogoni mano ombulu kaluwore kod sera ma ipedho nyime. Koro ma nyiso ni kaponi imbe ilaro komno kech ing'eni koro en challenge maber kabisa nikech kaponi ni ilaro kom to iwinjo ni ng'ami lero godo ok dwa ni mondo ji ondikre karombgi. Koro kanyo in bi iwuoke oko imanye yo minyalo jiwo godo ji in owuon mondo gindikre king'e faida mibro yudo kaponi gindikore. Kech kaponi gindikore to gidhi goni ombulu to kare mane koro imbe thuolo ma koro ikawo mandalo 2 modong' gi idhirie mondo ikale go adu mok dwani mondo ji ondikre cha. Koro en ting' ma ji ntiere godo ng'ato ka ng'ato to kata kiweyo joma laro kombe kata joma nie kombe japiny owuon nikech ing'eni IBC kata king'iyo thor wach margi en ni kura yako sauti yako, kura yangu sauti yangu. Matieni ya ombucha e duonda. Iwinjo ka Fred wacho ni duol ma samoro ichung'e pap mi kok godo oko. Samoro ko bibedo okani samoro lakini ok obibedo duol makoro biro yiero jatelo. Jatelo ibiro yiere ka koro ombulu. Ombulu no e duol. En duol ma samoro ji ok winje oko. Opande apanda e isati kata ma e kirowo moro. To kochopo sama ibiro goyo ombulu tarik 10 dwe mar 8 higa manyien eka ibiro ng'e ni kare ombulu ne duondi. Ka pong'o pap gi samoro jajni mar ji kata giromo e liete kata giromo e kuonde mag lamo kata girali madongo dongo ne nyalo kelo loch. Taparo ni jaluori no obedo gi loch kinde mokalo chon kabisa. Tapani wasepong'o pap moromo wase mit bilia moko michiwo gi josiasa gi wasechamo moromo ombulu emosebedo karemowa. Kech king'iyo kata mana ombulu mokalo nyalo paro kinde ma kata mana yiero mokalo mani wacho na ombulu mathoth marao 700,000 gi wiye nonindo ma okogo. Nyiso ni gimosemono jaluo donje telo en teko mar ombulu kata nyao mar ombulu magisebedo ka githecho e kinde ndikruok kachiel kod e kinde go ombulu. Koro nyisi ni chokruok mar ji, thoth mar ji gi jajni gi sigia moko migoyo makagi kachagi samoro ok e duoko hie. Duoko hie nitiere kod ombulu ma ka ng'ato sendikore to koro chieng' ombulu cha to wuok mos. To kech duonde ok odwa ni golo oko nikech duonde moting'e lwete cha to dhi to ndhanyo lwete to wuok odok e ode. Ombulu e teko ma japiny nitiere godo. Apano wachore kendo maber kabisa kendo jasiasa kata ng'ata ma ok winjo to koro ok bi bedo niwe
richo moro amora ewi jofwambo ma wigi otimo jeregi. Nyakora Mogi, jaluo nyaka go kwano, kendo nyaka go kwano gombulu. To kwande ni en mane? Gimoro wacho ka mar kwan pesa, kendo omiyo adhi e klas, aywa buge na chien, kachiel kod Scientifica Calculadora, ma en calculator manyasani, ma go kwano ni e milion achiel, ma samoro jasiasa achiel ne nyalo tiyo godo e mobilization mar joma dhi chopo e rally, for example. Kanipoge ni itero godo ji kamigoyo ombulu ji 1,000, ne winjo bed ni kanichiwe 1,000, ji 1,000 winjo bed ni osechopo kanyo ne ng'at achiel. Koro kane gin ji 10, to nyisowa niya ji 10,000 nosechopo kar go ombulu achiel. To kotime ndalo 2 e gweng' achiel kende, mano ji 20,000. Wamede gwenge kata constituency ji 20,000, wawachi constituency kende. To wagoye gi constituency kowacho ni 8 county ka county ma Kaluo. Times 4 Nyakwara Mogi mano 32. Kigo gi 20,000 ni, en kwano oganda modhao. Malich. Oganda modhao. Tingini odhi okiri akira kacha, tingini kanyo bende nitie joma go one time, to ki ilokori ni 10 to time. Alufu ni chato sedi. To en ng'amo okinyal count on. Ingeni ng'ama iwuyo godo masa mori miyo pesa ni mingise ndhe ndikri mgo ombulu. En ng'ama nyalo dok kuome nikech ing'e kata kama wae. Mingise ni jodala wa time uru kama mowinji. Ka in jatelo maber gibiro winjo duondi, ka in marach bende gibiro chayo. Wang'is oganda Luo ni thuolo sechopo manyaka koro strategy. Wachega ni pap samoro nyaka loki. Kineno ka tugo igweu mang'eny, to nyaka ung'e ni no, jogi biro ka gi wuoche ma yugi kocho timo chuma. Ken go gweno gino ng'eyo. Koro antiwe na kia. Oja rugine. No, en jang'wech. Seche moko ringo ga koro. En gi spikes na, ng'eni spikes ga como kaka tindo knena. Wan gi wuoche man gi spikes. Exactly. Koro spikes ga tindo knena. Ng'eni mar jang ball ko oketni kama ni ng'ani njumne ni raj. Jei jadwar. Dongan gi rungu bende. Yes. Jaluo nyaka par. Kendo nyaka par diriyo. E kinde mindiko loko pattern mar goyo kata kaka ikawo ombulu no en achiel kuom loko paro. Ang'o ma jaluo nyaka tim sani Jay? King'iye paro mane mowinjo bed ni jaluo loko? Kaka nogoye 1997, kaka nogoye 2002, kaka nogoye 2007, 2013, 2017, 22. E kaka jaluo pod paro ni kaka owinjo bed ni tim to moko ni tim na gi Raila Odinga mosenindo mar Nyasaye ket chunye kama okwe. Sani jaluo nyaka lok pache. Ang'o ma jaluo nyaka tim Senior Jay Mogi? Erokamano VOJ. Nitie penjo midwa penjo tanano kiluoro mabor. Bati mos. Ng'eno wang'iyo gi Jakobuya. Koro mos. Kaluongi ni VOJ tiya. Onge wach. Mago gweth Nyasaye. Correct. Ng'eni nyinge go kang' adhi ka to wacho ni VOJ mondi chiem. Tadhi chiemo gi nyingo VOJ. Erokamano. Mokwongo. Yes. We monda ya or ote mag poch gi pak. Ne oganda ma Kisumu. Nyoro nyerali nitie Kisumu. Moganda nyowuok mang'eny modonjo ma nyodhi maber. Aparo ni mane kaka onego bedi ni wawinjo wach ni paro mopogore e yor siasa oken sigu. Jaluo nyo okuodo wiji. Josem gi jofitina nyo osebedo ready. To kata mana unu jondiko nyuse keto headline. Mosuru. Okotimore kaka nyo paro. Rawere ogwere Kisumu. Kek nyag kwar Perez nyose ndiko gi ondiko to rucha. Ondiko to rucha. En gi teko mar ndiko gi rucha. Nikech ji nye paro. Yes. Ni romo ma Kisumu nye dhi bedo gi chochni. To ganda Luo nyo kuodo wi Josem gi jofitina. Nigi bende giol gi lweny. Nigi bende ng'ata nyalo biro to wacho pache to timo ang'o? To kosetieko to dhi kuma dhiye. Maonge tiagas, maonge fuere, maonge gimotimo ang'o? En puoch gi pak ahinya.
nikech de okotimore kamano to kinyi makawuono kuma jaluo ne soe wiye piny Kenya kanye onge. Nikech kata jogo mok bidwa dhi kampen kaluo nikech ging'e ni kanyo onge, de wacho ni mane momiyo kwa dhi kampen kuro, jogo jolweny, jogo jomaundu. Aduoko erokamano ahinya ne ji duto manyochopo nikech nye gitimo gima ber. To mane momiyo nyaka wapenjre penjo ni to ka oganda luo osego hatua machalo kamano, ang'o kendo ma nyaka watim? Yes. Penjo mang'eny idwa penjo en ni to bende jaluo koro nyaka bed ni rito chama mora mora monde kodhi ogogodo mbaka, koso jaluo nyalo chomore achoma tir to koni wan kaka oganda wachnwa ni dhi miyo wang'o mondo wagoni kura. Ibed United Opposition, biya tiwachnwa ni in ang'o miketo, nikech adiera makende en ni kura mapacho katigo e yoru kabila. Ipenji mna ni wuotho gang'o. Didi Rigathi Gachagua osepenjo ni huyo Matiang'i tutamuuliza amekuja na Wakisii wangapi? Huyo Kalonzo tutamuita amekuja na Wakamba wangapi? Didi majatend piny waneno kani Murang'a to dhano pong' maji ng'eny kuma nokonwa ni machano osewuodho macho osedhi. Nyisi ni kura kimanyo tidhi e dhoudi. Emomiyo oganda luo nyaka koro nen mariek. Ni to bende wariwore, to ka wariwore to wang'e gima dwaro kaka oganda. Mane penjo manyaka wapenjo mondi. Kapok wapenjo ni jachama mane. Yes. Nikech king'iyo bati maber tineno koganda mamoko jiriwore, jotelo riwore, gibet piny to gikoni wan wadwaro kama, ok giwach wach chama. Nitiere Stafford konyalo yudo pichni kande mondo ng'iye ni to libambawa jotok oderagi jotendgi osechako bet piny gombaka. King'iyo ka gibet tineno jo ODM ni kanyo, jo Ford Kenya ni kanyo, mane nitie ANC ni kanyo, jo UDA ni kanyo, gibet kanyakla gigombako gandagi. Nikech pattern mi wacho cha samoro chal ka gima koro chopo sama koro jo Mombasa bende pichni gineno, jo Coast. Kingi ni kanyo, nigi party ne miluongo ni PA. Hassan Joho ni kanyo, ja ODM. Kineno Governor Malamu, ja ANC manyodonje UDA, ineno gi kino. Omar man Secretary General ma UDA bende gin godo kanyo. Jalupo gai mar ODM bende ni kanyo. Jogi bet piny. Yes. Jogi choko paro to penjore ni wan kako ganda. Ok gipenjore ni jachama mane. Emomiyo nyaka wapenj sani ni to bende ochopo sama koro jaluo nyaka koro were ni to chama gi nitie. Yes, chama gi yudo godo gik moko, yes, to maduong' moloyo en un kako ganda. Mondo wapenjere ni to saadi ma jotendwa bro bet piny. Mondo wapenjere ni to jotendwa bende nigi intentions mag bet piny. Mondo wapenjere ni sama lweny nitie ODM to yawuotwa gi nyiwa emwawinjo ka duondgi wuoke moloyo konyo jaluo gang'o. Mago penjo manyaka wapenjere nikech sama jogi bet piny VOJ but Yes. magigo kwand 2027 wanto watimamo. Pod wang'iyo gigwa mathindo thinde koro gweng' koso wang'iyo gima Kizungu luongo ni the bigger picture. Nikech adiera makende en ni kata kanyi neno rally ma Kisumu. Yes. James Orengo nowacho ni gibendo chopo sama koro gidwa dhi chungo, gin jolinda mwananchi, gidwa dhi chungo ng'ato madhi laro komten piny Kenya. Gibro duogo ir joluo. To gipenjo ni ng'atwa mwadhi chungo ni ubro sire. To jaluo bro penjo gini twasiro unang'o. Ang'o mani kanyo mamarwa. Ubiro miyo wang'o. Jo United Opposition bro biro kaluo to koni wan bende wasebet piny wagombaka wayierore ni mae ng'ama watero. Ubro sirowa. To ganda luo bro penjo gini to uto formation nuni wayude ang'o. Umiyo wa cabinet positions adi. Umiyo wa PS adi. Umiyo wa ambassador adi. To gigi timore mana kubet piny kako ganda muwinjru mikoni ma gima Kisungu luongo ni irreducible minimum marwa. Mar party cha to ber gidhi gadhiya nikech ODM
oriwo jopiny ngima, UDA jopiny ngima, ANC jopiny ngima, MDG mar David Ochieng nitie piny ngima. Gin bende gibro manyo magege kigin, lakini wan kaka oganda ang'o ma wadhi gode mesa ma wakwa ni wan ng'amo biro wadwaro 1 2 3. Ing'e ni gimoro ma ng'eny jowakia wakuodhnegi en ni kuma John Mbadi nitieni miluongo ni treasury ni oganda mang'eny dware. Bende mimi eneno ka samore wacho nang'o ni oni William Ruto rach nikech nogole kuom oganda moseng'iyo kode ijabola to ka ine misiki goga penalty to chieng' makocho koni koro penalty okigo omiyo nyakwar pere sigoga wing ko sigoga defense opichu cha ben 6 aside mata go kopira liera 6 aside go kopira gimugo e tent cha mata go kopira atodongane oga tent moro ko jua madhi malo mata moro koro opira kekele yao to kara yuora na ugo na kamolware cha kibalo wangi to onge to kara yuora na ugo na ka koro tue mita par Guru yora nena, mane mitopira. Wesewe jotugo. Ega makumo luara no to luara jibi. We ateto kawe achi. Kuno yudi. Ange kumateta de. Inano. So king'iyo gigni ne migoga penalty, maka penalty chopo to in en natural. Koro kano oloke. Ni koro ng'ata nyagoe, temi bro do ko ganda moko nitie winjo ni to kara kamanyo wayudhe mone imiyo jomoko nang'o koro mage kwano ma jowa nyaka koni to ng'ama dwani wago kode mbaka gima Nyombadi ni godo ni mano nyaki garantiwa as a reducible minimum ma Wandai ni godo ni nyaka wabedgo irreducible minimum PSS ma wan goda uchielgi mano is a starting point medwa 4 moko wabeduga 10 to mano nyalo dhi mana ka uno oganda moriwre mineno kaka oganda mamoko gitima ng'owa riwore nikech ka onge mano tibro penje ni to kara chama adima nitiere gweng'u ka to ng'ato dhi ir chama 40 gi to kori manyo ng'ato ka ng'ato tikone ni inabro mi PS inabo mi ambassador inabo mi kama ungeloru tuonge gimiluongo ni masol mar dikone ng'ata ni ma enimi oganda wa ma okne mar party mora emomiyo kwano mariek ma jaluo nyaka go sani en ni nyaka wa move kako oganda monde kapok waduoge chama nikech chama to ng'eny MDG ni kanyo ODM ni kanyo UDA bende nitiere kaluo mana mon bende mana mogwaro PDP podunga thuru kocha ndalo moko yande nitie PDP mamlaka kwa wananchi mane slogan mane slogan podentie podo wuotho e tong' mar Nyanza gi Luo Nyanza gi Kisii bas doge ber party mangengo berndi lakini wan oganda emomiyo penjo maduong' nyaka wapenje ni to bende samoro wabedie ni waling' ni wadwa betie party achiel koso wadwa bet kako ganda chiel mane penjo manyaka jaluo koro chak penjore kodong karibu dweche 14 to adhi yiero correct dakika en 4 kende modong mondo rom sa 3 mar onyango kama wabro yudo weche manyien e Ramogi FM kendo agombo ni mondo ichakoro na ote magi namba nyakwa Ramogi mondo indikna ote mari mapiyo kanyo wabro somo gi seche ma yudo weche manyien sa 3 Ramogi FM kanyo kioro na bende nyalo dhi Facebook mar Ramogi TV Kenya kata Ramogi FM kachiel kod bende dhi kata mane mbui mar YouTube kata X mondo yorna penjo mora wach mora ma in godo e thuolo no e kinde madwani mondo mi wakaw yweyo otenegi Senior J Bonyo ni oganda go kwano king'iyo the bigger picture miwacho ni adieri makende ni king'iyo kata mana jok ma wanene picha mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi samoro giwuok e oganda achiel nyiso ni gineno kata gimoingo oganda achiel ginenore ma kata kane Nyanza ne nyalo bedo piny to ing'iyo ni oganda Luo oseriwore ere kaka inyalo ywa oganda ma Jokuria mondo odonje e riwruogni mondo gibed ni wuoyo gi dola achiel kaka oganda ere kaka inyalo ywa oganda ma Jo Kisii kata mawuok e kaunti ma Kisii gi Nyamira mondo odonje e yieni mondo gweng
lungo ni the Greater Nyanza. Juchak wuoyo ni to Nyanza ka paunde ke ma Homa Bay ni oyare mo bed international karango nikech bro konyo ja Kisii, bro konyo ja Kurio, bro konyo ja kama. Magi gin gik makoro nyaka oganda chak loke patan. Gimoro chando Ken kachiel kod wuod Nyamwaga iluongo ni wuod Karota. Unjo ka jeyo tu madhuola ne cha. Unjo ka jeyo tu mokar adhula nano. Achiel kuom defenders waka wacho ni jay wacho ni watugo tendo onego bie chieng' moro yudo kaka lote. Ano bra tuge tendo ana jagaba. Ana goto the yura nena. Nyalo yecho ne. Ana yecho gino. Oja sut we uru ka yue matin. Waka yue matin mar yudo weche manyien adimba sa de Karamogi FM bang'e ne Nyakaramogi wabiro yudo ote mari kioro gi tor gi mapiyo piyo nambari 360 mondo wang'eni to wanyalo yudo pachi kaka oganda e yo machalo nade. Wadhi ni yweyo ka oduogo to twak mar kaka wanene pod dhi nyime kik ni mabor. Igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o jopiny emonego omi jotendwa gi direction tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adipa. Kar chakruok wach ne nitie to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maido gineno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nego mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Kwaya, ka wasetieko lamo, waduto te kae, wanyalo loso kaka wan, wanyalo konyo Rajiv timo arus gi Niti kendo. To kaponi mano biro timre to, gima Niti koro gombo biro timre.
Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Molino yo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama nene. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies. To kapok wakelo ngolo, wapuonjre ni timo Ma en Maknani. No wachne wach adhula emane chando pach Ken Muga mano bende jadhula wadgi ma Fred Ogweno the governor ma ogi portfolio ma wacho mano. Kata kamano nikech wachne ni e lwetgi emomiyo nadiro negi kapoge mako handball. Wabiro duoga e Yanga sama oseduogo kosedo weche manyien adimba e Ramogi FM. To gi thuolo ni oganda wuoyo. Abicho Mbogo kawuok Kenyawita Kagan. Wacho ni anayie kod paro mar wuoyo kaka oganda. To gima nyaka tim ma anaparo mano kaluwore kod abich en ni nyaka wati kod lenda ariyo gi te ma ok wayiero mora mora. Nikech ka ok watimo mano to mbele mudho. Mano gima wacho. Martin Ochieng Lago kawuok Rwea bende koni onenowa e yo makare. Ayado kawuok Migori yani Masai. Ji oyier jotelo manyalo konyo jopiny ma ok ging'iyo pati. Mano gima Ayado wacho. Kawuok Migori. Kasto jowete ka binano ka wuoda nigi kura ma Nairobi. Kanyocha odhi loko kura to nyise ni odhi Siaya. Apiko dhi giduogo 400 kata 500 pesa no onge. Ma kura ila umunga. Mano janeno moro penjo kanyo. Wacho ni wuode nigi kura ma Nairobi. To kanyocha odhi loko kura to nyise ni odhi Siaya. Koro dugo gokwane wacho ni apiko ene kind 400 gi 500 pesa no koro onge go aparo to penyo ni mati koro wala umunga. Donga paro ni kidwa loko kura to kochuno nyaka idhi kuma nyo IBC owacho maber. Ni dia offices gi tiloko okochuno nyaka idhi kuma idwago e kura no. Yapani mano bende clarity manyaka IBC tima ne posters moko ke ji mang'eny bende dwagombo loko kura. Yes. Tiyudo ka jok mandiko kura gi onge gi information no. Ni gini kidhi office IBC mopogore gi kuonde masani time registration gi. Tiloke aloka. Moko chuno nyaka idhi kuma idwago e kura no. Duoko makare. Abdalla kawuok Katito wacho ni an gima ng'eyo ni joluo sani ochiew kabisa kendo wang' ni wayiero dhano ok pati. David Ndalo kawuok Katani. Oganda luo nyalo kawo ombulu maber lakini wuok oko mar dhi goyo ombulu ema dhi bedo shida. Nitiere ji mane dhi goyo ombulu nikech Baba Raila Amolo Odinga. Wang' ni dhi bet matek ahinya kaluo nikech jotendwa manie ground gi piem e goyo agoko instead of tiyo ne jopiny. Mano gima David Ndalo kawuok Katani wacho ni kaka wanene en be kamane kaka onene. Yes. Wakwongo wakawe mondi ing'eni kidhi yoro aora kata kidhi ng'ado aora to kichaki bed gi e dala ka tibedo gi luor ni ng'ena winjo na oro pong'. Ano kadwa dhi loka cha weyo yue koni. Kuongi chope dhaore kineni bo pong' adier. Samoro jogi ma wacho nuno pong' taora to ko pong'. Raurio. Koro samoro bi nitiere koth ma pong' aora godhiambo nikech oula gi koth mochwe mapek. To ka kiny piny ru tiyudo ka aora kendo koro nyalo yorore. Koro sani inyalo gonwa mbaka ni nyang' nie dhaora gik moko ng'eny. Wakwongo wakawo mamondi koro kogik saa goecha to wabiro go mbaka kuno. Wabiro wacho ni wanie dhaora mae kaka gengni chalo. Mae kaka aora chalo. Koro ok wanyalo wacho ni kik wakaw ombulu sani
ni ji ok bi goyo. Wakwongo wakaw walingo mondi. Kogik sama wabiro yora ora to wabiro neno nadiera oro pong'. Mae kaka wanyalo yore. Samoro ka nitiere ng'at ma bende aora dongi yoro gi yo mopogore je. Ni nyaka joma ting'o ji ng'egi. Maber mali. En mano hande. En mano hande. Koro wabiro yora ora kwa gike gigi. Ng'ato ndiko ka ni Ben Odanga, Luos were born to be in opposition. Since we are going with crowds, according to you, then it is safe to say Niruto has a lot of voters in Moranga or votes in Moranga because he had a huge rally there. Manopenjo mare Ronald Lochola waiye ni juogi ni nyoni tie Kisumu, lakini juogi bila kura to ok bi konyowa kaka oganda Luo. Manega kondiko teko mar negotiation en ombulu. Ronald Ochole muduogo kendo wacho kamano. Kasto aneno ka ji medo ndiko ka kendo mathoth ahinya. Nelson Otieno, why does Sifuna and Orengo sing Ukokadi when they are elsewhere, but in Luoland they just talk about weche mamoko? Ndiko wach moro kanyo. To giwacho weche mag kura, to ka gin gwenge mamoko to giwacho weche mag kura. Mane gima Nelson Otieno openjo kae. Kendo wacho ni it is not the role of Linda Mwananchi team to mobilize for voters to register. What is the role of governors and MPs who are in the so-called broad-based? Penjo bende kamano. Koro penjo pala makone gi koni ken. Openje kone gi kocha. Ngano openjo maber, wacho maber. To apani bende wuoyo kuom kia moro bende nitie iye. Tingni oken mar ng'ata mopogore gi IBC. To mak mana ni jigo IBC jek. Nikech gikone japinye madwaro ombulu. IBC miyo mana japiny thuolo mondo miyo ka ombulu. IBC ema ngiso japiny ni tarik makama wachiwo thuolo mondo mi ka ombulu. Koro kada ka IBC okomedo paro ni mondo wuoge ka ombulu, en ting' mari mondo ka ombulu. Mak mana ni nitiere yore ma ji nyalo wuok ko mar mondo mi osir. Jotelo moyier, jotelo ma ok oyier, joma nitie lemo mamoko mag siasa, joma nitie lemo mamoko, obed laktar, obed pastor, obed jafwambo, ji ng'ato nitiere kod ting' mar paro ne nyawadgi ni teko marwa mar ka ombulu ni IBC osechiwonwa thuolo kata oseyawonwa chiro mar mondo mi wadwa kawe ombulu ni. Koro ng'ato ok nyal wacho ni ok en ting' mar josiasa mag Linda Mwananchi, to en ting' mar gavana. Onge budget ma gavana oketo tenge mar sero jopiny mondo ka ombulu. Ena ni koro kaka yor jiwo demokrasia ma bende oganda nosekedo ne mochopo kare mochuo soe katiba. Nyaka jopiny bed kod ombulu manyalo miyo gi teko mar mondo giyier joma gidwaro. Emomiyo joma nitiere lemo mamalo manyalo konyo e siro japiny samoro wuoth kama wentie nyaka medhene kuroke bor. Ng'ama samoro nyalo kelo apiko moro manyalo kowe machope kachacha, ng'ano siro chenro no. Onyalo bedo gavana, onyalo bedo japiny, onyalo bedo watne moro. Koro ng'ato ka ng'ato nitiere kod ting' mar jiwo nyawadgi mondo miyo ka ombulu. To onge ng'ama chielo momi ting' no machiel kachiel kopogore gi IBC. Koro wach mar ne onego bed ni jatelo kata ja senator moro matime, ja siasa moro kik time no mano to miriambo. Alright, anoka Nixon aumo ja gongo nyawita kantiere Komarok wacho ni bati amora ahinya kaka wot Luo ma wigi otimo jerego lero. En adier ni joluo biro wuok oko kendo kao ombulu, lakini wach mar zoning biro miyo voter turnout e Nyanza bedo below 50%. Mano kaluwore kod Nixon aumo ma jagongo kantiere Komarok Nairobi ka. Onyango Alan wuode nyako para neno wa mayoma ahinya kendo wacho ni omor kendo wacho ni sani gima duong' ne jaluo no bed ne ka ombulu nyalo odia kapok gipango kaka ibiro goye debe okwongo kawe mokwongo. En bendo wuoyo kamano. Weche mag ng'iyo ni orwako ganda Luo kanyakla. Achiel kuom janeno kata jawinjo bendo loso ka kowacho ni oganda koro ng'i ni kweth ariyo ma koro ni gi paro mopogore e lendagi ni kik oganda nen gi kaka kweth ariyo mopogore. Ng'i dwaro mar oganda mokwongo ma bende nwase bedo kwa wuoye motelo chien. Dipo ni ng'ato
okawo nyithi ot achiel to miyo maembe achiel to ng'ise ni ng'ane kane to ng'ane wacho ni inidwa moro maduong' ahinya gichako dhawo i maembe ni. Emomiyo gik moko neno samoro mopogore e lendo ariyogi. Yawuot Luo ma wigi otimo jere. Dipo ni en maembe moro ma ng'ato diro ma koro ng'ato kayo to inidwa muoke ahinya. Koro lweny chako bedo e nyithi ot. Ing'e ni wapenji e penjo George Bati. Ang'o miyo jiwe mnandi wach Linda Ground gi Linda Mwananchi gin weche joluo? Magi weche ODM. Ijaluo. Inja ODM. Aonge gi party membership. Ijaluo. Inja ODM. Okabedo. Nyakwar Peres. Injaluo. Ija ODM. Okan jakanyo. Bas, ing'e ni nyaka wa keto oganda wa. Yes. Mondo ng'e ni kato bedo ni ODM en party ma humbe lach kaluo. To nyaka wapog ni nitiere ODM to nitiere oganda luo. Josiasa mosekete wi jaluo ni ODM ni en chama mar jaluo. To ka ng'ato wacho ni ODM ni chama ya wajaluo to bende gipingo. Nikech samo keti ni jokanyanam odwa en ot achiel to koni ni mano ODM. Jokanyanam tete nyaka bed ODM. To ka Rigathi owuok oko kucha to koni yo chama imebagi ya wajaluo to bende koro gitimo ang'o? Gikwer. Linda Mwananchi gi Linda Ground mago gig ODM ok gin gig oganda luo. Oganda luo gi watin malich. En ni bende wayudo dongruok kaka oganda machulo osuru e piny Kenya ka. En ni bende wayiero jotelo ma wigi ler ma kodhi e od bura mipako ni lejko to nyalo wacho ni ndara mawuok Bondo kochoma Moyo dwaro budget mondo losi. To en jalo ma kodhi e lejko to koni koruso in dam. Budget no keti, contractors pod yuare, sirikal timo ang'o mondo miyo gini otimore. ODM en party. ODM oken oganda luo. Emomiyo lwenje mag ODM, mag Linda Ground gi Linda Mwananchi, okonego oganda wakaw ni mago lwenje gi. Emomiyo wapuoyo jo Kisumo ni nyegi wuok oko mar winjo jo ODM mar Linda Mwananchi kata bed ni gin jo party moko parang'o mar timo ang'owa winjo ni tang'o ma giwacho. Chieng' moro bende ka United Opposition ochopo Kisumo to jaluo bende odhi owinjgi. William Ruto kochopo Kisumo jaluo bende odhi owinjgi. To kata mna wuodwa Elido Walo kochoko rally ne Kisumo ji odhi owinje. Mane kit jaluo nikech wan wahero ji temo kelo nwa paro mopogore opogore wawinjogi to chieng' mwadonje kura to wagone kura ng'ama watimo ang'owa wadwaro. Pogruok no nyaka bedie ni ODM oken luo to luo bende oken ODM. Emomiyo wan gi UDA, emomiyo wan gi MDG, emomiyo wan gi PDP, emomiyo wan gi Green Congress Green Congress Marogendo. Ogendo beniga gi party ne moro. Party ng'eny kaluo ka. Green Congress Movement. Parties ng'eny kaluo ka. Koro sami wacho ni weche wa mag ODM. Tiwe Agustino Neto Kanye. Mane MP mandhiwa masani koro wuotho gi Maraga gi kwa giluoro piny gi Rombone. Dongo bendo jaluo. Amba biro gi party mar cham gi wadu. Mano bende. Iseneno gimidwa cham. Wadu to kiluongo beri cham kodwa. So pogruok no nyaka bedie, anapano oganda wa nyaka ni. Ni kata bede mnani ODM ni humbe lach kaluo, lakini ok ni gimora mora mo ODM timo. Emomiyo na wacho ni gimanyo otimore Kisumu okuodo wi Josem gi jo fitina. Nikech ni dwa keth godo nying luo. So pogruok no nyaka bedie. Right. Gimanyo ng'ego jaluo ma nyi kuodogo kata manyi semo godo oganda mamoko en wach mar lweny ma bende nyoko otimore Kisumu. To king'iyo samoro weche moko midero pod nyalo neno e mbui. Ang'o ma nyaka koro piny oganda otim, jo siasa otim mar neno ni kata koponi achiel mar oganda neno e rally kama jotelo gi obetie. To kata mane kuonde tudruok ma bende dhi alanda bende nyaka nyisi achiel ni oganda luo ni osenyiso gimopogore. Nikech waseduoga achiel kachiel e radio Ramogi FM kendo wadwa ni mondo koro oganda ni oriwre mar winjo wechegi. Kopogore gi kwe ma oneno e rally.
nitiere gik manyaka dhi oko manyiso achiel mar oganda. Ang'o manyaka kamitene an gachiel kopogore gi weche mag siasa manyiso achiel mar oganda en gima nyowa neno Nyayo nyoro. Machi kama ne juogi nitie kendo dine jakom Raila Amolo Odinga bed mangima nyoro de ok okoso mashemeji dabi nyoro. Mano en achiel kuom gima oriwo oganda ni. Kiduogo e weche mamoko to duogi kama jei penjie cha. Gik githagruok momako oganda Luo oriwo ji te. Kasama pi sombo ji kano. E wach skoru Soin Dam mithemba be ng'amare wachne ahinya onge en na gimigido kar sa siasa tikele jok ma riwe motegno mondo mi gini obedie maka koro pi daro ji kano. Ntiere ka sama pi daro ji Sondu kaka nyo daro ji chien kacha tiwacho nang'oa midhiero ni Kaluo kendo iwinjo ka wakele wang' achiel wate. Kasa milose dhier momako Jaluo to mako ji te. Koro gima duong' manyalo riwo oganda Luo en ni to ere kaka gik machando jowa, ere kaka thagruok ogota kendo mako Kaluo inyalo tieki, ere kaka inyalo neni Jaluo ni bende obedo empowered ma en bende en nie gi duol. Koro Jaluo to kobedo empowered to kodewo party moaie. Jaluo koyieng' to onge kibiwacho ni an ja ODM emomiyo kora yieng'. Kata an kia ja PDP me wacho cha emomiyo kora yieng'. Gima duong' ka en interest mar oganda Luo. Emomiyo iyudo ko gendini mamoko gibedo akara. King'iyo pichni mineno J Lose mokwongo ka. King'iyo jo Mombasa tibiro yudo ko oganda ma jotelo ma Mombasa kamoting'o jo Abdulswamad nyaka party SG mar UDA ne kanyo. Jogi obedo wang' achiel. Ineno pichano. Jo radio madone e pichani. Jo radio biro gina kin waneno negi. Koro giwinji. Kwan negi ni front row jomage manitie to gi chama magi. Front row kichako gi koni ma iluongo ni left korka cham ma e governor ma Kilifi. Mungaro Gideon kae ja ODM kae to maluene Hassan Omar bas mano UDA secretary general dire kacha Salim Vuria waziri ja UDA ja UDA malueno speaker mar Senate Amason Jeff Akingi maluene nigi party ne iluongo ni PA embo PA mochopo kare maluene matiki ojambo ni majo mano joja ja ODM manje ka deputy party leader kendo waziri mabende kani winjo to giwacho ni emonego bede okaw kom jalup jatend pinja samanyo gin kocha kiduogo koni jal manyocha ok winjire kendo ok modre gi Hassan Hassan Omar mano Mombasa governor to gibet kamoro achiel ka gigo mbako oganda gi kendo gigwere ma Hassan Omar ni manjo wacho ni onge wach mar zoning Mombasa to kae tineno ka en gi Abdulswamad wan to karang'o ma kogikie marwa tinyiso walinda mwananchi tinyiso walinda ground kana ng'iyo kichaki ng'iyo machielo mar jo Western bena ngene Stafford diketo nwa kacha taneno Oparanya Stafford loknwa moro cha ima ketwa go maduong' be bas ketwago maduong' ka kiketo ma koro diere ka aneno moyieng' ni ma Oparanya mano to Oparanya ja ODM malueno bende mano na Bina Bwera bas mano na Bina Bwera ja Waluke ja UDA bas macha ngobedu man rep Ken Musanda but en wan woman rep pani mabongoma angobedi ja Ford Kenya kata UDA kichaki ng'iyo gi kanyo to gin ka e picha ni king'iyo to gine linda mwananchi be okine linda ground kugiki wach linda mwananchi ni eni kile mana kugika Kaluka ema koro wan linda ground linda mwananchi linda mwananchi kugika Luka eminyisi ni ino buru osechuli in Sifuna osechuli to nyaka Sifuna wuon bene onge bura mar Waluya ni embe ka onge koro kugika Luka ing'eyo bati wa wachni gik migalo wago gi linda mwananchi kia linda ground gi samoro nyaka jawasigu mokinecha be lwete nyalo bedie gino koro kidwaro baro ganda moro tikungi thuogi gore gi wegi mane gima je wacho cha donge wanyalo ng'iyo gini beyond ODM
ODM to linda ground, joma linda Bonenjo, gimbe gi linda kuno. To kik thungwa ka gima mane kama piny ogike. Nekech gima nyo okuodo wi jogi malich ahinya en gima notimore Kisumu. Dhano ne paro na donga gwecho dhi dirore Kisumu motimo kachieng. Kendo nyocha gichako no okuodo nyaka wi jok mane opango romono. Ke samoro but ing'eni siasa gi bende imbi nyalo dhie kamoro tangi tudori gi Ken ya Ken adwa ni gera ore kijende mokari ubio igoka. Ayuego matin. Kago time off. Bologa na ogo moro make picha moro kago yandi. Ket na ja picha ni no ko chopa kuma ni nekech king'iyo kata mana ute fwambo mapacho ka moko king'iyo kata mana obok nyo sendiko headline manyo rita. Nyakwar president gimono malet. Ondiko to rucha. No sendiki ni gik maricho di wuok Kisumu mondo neno oganda luo gore gi wegi. Mi jo Kisumu nyo okuodo wi jogi ni ka lwenju mag linda ground gi linda to gore uraga kendo. Emomiyo poch gi pak ne governor ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o. Jakom no ng'eyo. Gimomiyo Nyong'o no keto machiegni. Nyong'o no chiwo gimiluongo ni leadership. Nyong'o wacho ni kusegoro Kisumu ka to useketho wane modhi dong kwagero to gi image mar oganda luo. Mino loso go oganda ni gigo biro rumo. Gigo chalo ich maka. Gigo biro mana biro to gibiro mana rumo. Mi jogi no biro ma gimbe winjo ka jok mulungo ni jolinda Bonenjo be penjore to be ne wan Kisumu adier. Okwaneno okochalo negi kaka nyo gi paro. Jomoko bende ne neno ni mondo mi ginen ne kweth moko ni girito Kaluo ni gine ma gidwa nyiso party ni ngeni wane mwarito Kisumu jogo kwadhi yiene gi gibika mondo party leader ne ni dongu neno kwa tiyo mondo William Ruto ne ni kech ngeni kanyo be ma jomoko chiemo godo nitie be joma kodi ka William Ruto gikoni jatelo wane mwamako ni Kaluo koro joma wacho ni dwa biro go jogo to eri go wadi deal kodgi oganda luo no nyiso ne kech Kisumu kanyo be ngeni ka kori dwaro to kanyo bedage ka kori dwaro to jo Kondele go nitie mingene gidhi nyaka Kondele ma gipenjere to be wan Kondele adier jo Kondele uber manade ndalo moko William bende jo Uganda luo notimo ne kama kanyo cha en Kisumu mopenjo ni salala ma Kondele mantie to mana biro cha notimo na mabit. Koro mae nyisi lony ma piny osebedo godo tiende niya jopiny motelo koro jotelo luogi bang jopiny jotelo luo bang jopiny wan gima wadwaro sani ODM to losa odgi gin gik ma gilinda lakini interest mar oganda luo ema koro wadwaro sani mano e penjo mi duogie cha ni king'iyo jo Mombasa ing'iyo jo Masawa ji ka ji loso twech achiel nyalo bedo ni pogruok nyalo bedo ei parties gi lakini gik kama koro wabiro dwaro wayude ni to ng'at motelo ne UDA Kaluocha bende ginyalo bede mesa achiel gi jal motelo ne ODM Kaluo ka giweyo weche mag siasa to ging'iyo weche mag dongruok midhi many godo mesa ng'at motelo ne duond party machielo ma bende biro Kaluono koro wanyalo ng'iyo ni to ng'at ma be samoro onge party ma kore lach kaka koro an governor maonge portfolio kama to kori bende la to kora bende lach bende wanyalo bedi makoro dhano sumore paro makoro wang'iyo ni interest mar josiaya en kama ka waweyo weche mag poli kik giduodwa gi parties to giyware aywa nikech ng'at ma bende okaso wani en odwaro mana zoning ni UDA nyaka dhi Kaluoni ma jo UDA be Homa Bay gi UDA ma Siaya bende gwere gin gibiro magwere nikech magi to interest mar dhano gima dong ma permanent ma nyaka wadil godo en dier mar oganda luo sani kora wang'iyo nikech bende ng'eyo ni Mama Aida ndalo moko nowacho ni wakomie e ginana kodhne to kodhne ok ing'e samorumie koro interest wanie ni bando mokom kuno jomokomo njugu jok mantiere kuno ka biro gik nekech but nitiere ndalo moko chien ka ming'eyo ni nitiere board moko pacho kama jomoko ne chia mana gi dhogi to sani kinyalo yudo ka William Ruto gwenyo jogi koro wang'e ni to sama dhano koro kawo stock kwa kawo stock ni e thuolo ma wasegoyo kang'ari adek
ere gima oganda luo oseyudi mok ni wan koro wabiro mana kanyakla kisolo pesa liel koluong ji Nairobi ka isolie pesa liel ok wabi mana kanyakla nikech mogik king'iyo WhatsApp nitiere ka mochuogi go oganda luo mathoth marach moko ting'o nyaka ji 1,000 gi wiye to ei WhatsApp gi rubet gi te king'iyo okiny nyaka odhiambo onge weche mag dongruok mawuoyo e WhatsApp gi itang'oni mana picha to gi video ma dhano siko bolo jok mochako WhatsApp gi nitie today I joined incoming MP Met kisungu madongo dongo Injo ka lwenje manti incoming MP today I joined today kiawe timo ang'o to gik mitimo gi gin gik manyaka samine nikete kani wambe wasenene koro ere tiende iketa group as a professional tinyisa gima na asenene TV koro dhano manyo mana video mag jogi donge wanyalo goye mbaka to interest mar oganda luo party wa yie okwada gi UDA mago jo UDA nekech gige sar UDA be biro rumo nekech ngamonge kata UDA dhi bet banka William Ruto aetelo kech parties gi bedo formed mondo gi kaw telo ODM bende biro mana rumo but interest gige koriute to jaluo bangi kwa dugo to wang'iyo jaluo yude ngo to mano duoki e mbaka ma wachako godo cha mar ombulu cha Ken biro nyisi ni kidhi nyombo maber je yande wawuotho godo bende ok chandi kata gimino wach nikech gineno ibiro gi dhok 10 to de dhogo be ineno ka gi ber ok dhok ma ondingi osienyore mawuotho ka gimijine gimitemo wacho ni chieng' cha nwadonjo to ne kit kaka wawuotho to ketwa mesa en lamo gi mesa nitiere kit dhok moko mipimo bechgi kimako nungo gi lwedo imako simbi entie kata diel moro makingine diel mipimo diel makingine pimo beche kata diel imako nungo nege chieng' jaka wan madiany to jai kodonjo kama be ok ochandwa kata gi weche nikech gineno mwandu mane dhoth ka ging'iyo dhok nwamino wach ken nomiyowa tich mayot lamo gi mesa ombulu be chalo kamano ipenjen tu wuotho nade marwa ka 5 million iko ni unu bed koni to jok makia ne pod gwandore kia pod lindo ang'oka unu ko ni encha unto koro wabiro manyo newspaper wuotho maber miyo kata mana kawo chu bende wenge gi dok tielo to kinyal gine ne nego sut ka idwa chamo chiemo manoted mapeko gi gin to ginana ing'iyo to kata basha kende be ok basha mowuoth ko maber ok yal gi kanyo osiep na moro penjo gani to dala dum pancake to ket gi mahanya ngatimore oro wuotho du ini to mabiro ne dala dum pancake kare joma chamo pancake gin joma chapano koro kik wabed oganda madala dum pancake to ketwa gi nyoyo pancake ne mwachamo to pancake wachamo ka wariwore mwang'eni wan oganda wadwarano kech mar gwere matindo tindo ka pod waketo reto wabro chamo mahanya kwa dhi nyombo pok notimorega ok kit luo nyaka yeng'nwa ogweno gi jae wamiye Ken nyakwar Perez wacheni nikech nitiere penjo madwa penjo osebedo ka ng'iyo weche manyien gi ahinya nyaka sani koth nyochwe ma daraja Migori okethore okwaseno jotelo makaluo mogo e bura mawacho ni mae kama tudo Tanzania gi Kisumu mondo ohala odongre onge ndege mawuok Tanzania to lwar Kisumu direct onge ndege mawuok Migori to lwar Kisumu direct manyalo jiwo ohala onge wach mosetimore mano wach mar gero kar dag mach mar nuclear Masiaya iwinjo ka Josiaya wuoyi manorengo samoro kuwito mana put achiel ji ariyo moko to bende samoro bende gweruokie magi poko timore kuruso en mana jai lose cha ji poko go bura miwacho ni kawuono wan gala moro mibedo godo mar joluo owuoyo kuom kuruso en pesa mano keti kata midwa keti osetima ng'o to winjo bedni to wadhi neno jatend piny gi wach ni karang'o wadwa ng'iyo oganda mondo kik pi dar ji nyando kik pi inji nyakach nikech weche mag sondu mabende to bende kik pi chakring mawinj inji karachuonyo nikech weche mako oganda luo wach mar malaria kapod chando oganda wa wadwa ng'iyo ni to osiptende gi ere kaka wanyalo kata mana bedo gi kokas mar governors 4 mabende wariwe gi jotelo mamoko manie sirikal mamalo mondo wang'e ni koponi wanyalo bedo gi agreement moro moyiedhi mondo kata ka pesa koro wanyalo golo ina pool to dhi ne KEMSA to koro yathi oro dichiel wang'e ni Migori dwaro makama need Ken isetimo gigi ta samoro enaneno ka samoro kibedo
e mesa ni kacha timako umi kama ipare wacho ni to jowagi bende gineno piny kaka nene ni. Ing'eyo ni jaluo manobiro gi thoth gik ma sani japiny winje bergi. Katiba mineno koro jopiny mor godo manyalo wacho ni demokrasia nitie gik makamago. Yes. Jaluo thothne ema nokedo ne kendo kata ka ne ndike jaluo nokawe para manyime ndiko mare kendo ka ne puodhe jaluo nokawo para manyime e puoth mare. Gimiluongo ni duol kata iluongo ni commission kata gik miluongo ni bedo migepe mag sirikal gi thothne jaluo ema nobiro kodgi. Kichako gi time kinde mar tomboya gini nyaka gwenge gini nyaka sani rieko mosebedo ka jaluo nitiere godo ema osegikone onyuolo gik makoro sani neno waneno giedi. Wach mar yalo gi loso chikegi nochak gi mana gi joluo ema ne nitiere para nyime ka ne loso gigi. To gikone yudo ka koro jomoko samoro rido thuolo mokwongo mar winjo mitgi ka jaluo pod ok winjo mitgi. Wawuoyo kuom kanyakla mar oganda mawuok e dhoudi mamoko ma osebiro kanyakla kendo kok odewo duond buche ma giwuokie kata kok odewo kit siasa mantiere kindgi kendo ma giloso aput kata duol mag gimoko ma gitiyo godo mondo mi gichwal godo ajenda mag dongruok to kod telo mag gwengegi. To wan ma wantiere kod lony mar kaka itayo duol makamagi kata pude makamagi pod otamowa. Biro mar kanyakla mar riwo paro jaluo ema nobiro godo ni kare ng'ane nyalo rado gi ng'ane to ng'ane rado gi ng'ane tibedo piny tiwacho ni koro in lulaye makama in lulaye makama in lulaye makama pap koro wagoro kama. Jaluo achiel ni ne owacho opira ka ni opira ipimo kod gik mathoth ahinya kod katelo ka ma sama lokruok nitie to ng'ama nitiere oko kacha ma bende en kocha ng'iyo ni koro paw ne rengo kama walok patano bed kama ne watuge kama wamede ng'wech matin koso koro wagol ng'ane warwak ng'ane. Jaluo ema go mipira e Kenya ka manyiso ni jaluo mantie kod rieko mar pango giminyalo pangi kech pap pengo mar pap ema miyo loch wuokiega. Ka jaluo ni e chuny mipira madala ka yes. Nyisi ni jaluo ni mantie kod rieko mar giminyalo pangi manyalo nyuolo duoko maber. To jaluo ni ema pod korka pango dongruok mar piny pod tamo. To ma duokowa kama ncha ne winjo kane jay ogolo jumbe ariyo mokalo gibiluongo ne ina mabende kinde mane okalo kane wantiere kod green mabende en jal ma jiwo chenro mag pith mar yien kowacho ni jaluo nitie gimiluongo ne ich lit, jaluo nitiere kod nyiego, jaluo nitiere kod achaye e kindgi. To ma thothne kaka nowacho juma mokalo kendo pod wabiro nuoyo sani gini ochakore gi gedore gi malo kendo gedore koduogo piny ku to gudore e joma nitiere piny ka gin bende gidhi gimako ich lit ni gi chaye ni to kod nyiego ni to koro inyaye ma koro ji duogo bedo ni koro dhano ok nyal wuoyo e dwol achiel kae ikawo weche mag duond buche bende irwaki e iye to koro iyudo koro kama koro jaluo radie ma koro inyalo wache wach moro minyalo kelo dongruok kata minyalo pore wach makanyakla koro bedo maonge. Emomiyo koro lokruok mar paro nyaka to koro bedie kae ma koro nyaka to wang'e ni ere yo minyalo chuog godo kata mana put moro mana en ong'iyo mana weche mag dongruok korka weche mag ohala gi nyuolo thuolo mag tije. Jomoko nyalo dende gi dongere ni economic forum kata caucus gik makamago. Duol moro manyalo ting'a ni gin joma nitiere kod duol modok korka kido kod timbe mag oganda. Ang'eni wantie kod riwruok mar jodong luo iluongo ni Luo Council of Elders. Bende nitiere yo mabende jaluo nyalo tiye kod aput margino kata duol margino mar mondo mi duol achiel mar jaluo cha owinjire. Nineno ka kinde moko ne waloso kaka waluongo jakom mar jodongo ma Nairobi ka Tom Odongo kendo kiwinjo to temo ka gima notemo kelo gima kamano mak mana ni mijingo moro mar dhire gi katoke sir ma motegno cha ema winjo ka gima ne onge kech Kenya paro kata ka ni loso gi Tom Odongo duol to wacho ni gimanyo yo minyalo ng'igo ni jaluo kata ka en Nairobi ka kata ka ng'ato chung magi UDA ng'ato chung magi Wiper ng'ato chung magi Ford Kenya elemo mag telo to jaluo wuok kaka jaluo tiwacho ni ma interest ma jaluo nitiere godo ng'ani maber ka ng'ani maber ka ng'ani maber ka kodo korka luo bende wacho ni kata obedo ni un kod duond buche mopogore opogore kata untiere kod paro mopogore opogore kit telo kod siasa to gima riwowa kanyakla kaka oganda en ang'o
duol achiel mar jaluo cha en ang'o. Kanyo ema koro nyaka to ng'iyo ma onyalo tego godo kata mana duol mar jodong luo ni mondo gibed ni ginyalo lose lowa. Gimineno koro timore Meru nyaka sani gini kala piny lokore aloka to Njuri Ncheke pod odong mana kochung' Njuri Ncheke. Maka koro wach tek to kata gavana koluongi mochopo e nyim jodongo to ka en misango migolo to golo maonge diemo wang' nikech ong'eyo ni gino nitiere kod pek gi mbi ma osemiye duol mochope no. Nikech en duond oganda. En duond oganda. Aparo ni kaponi waloko pachwa ahinya to jogo ma thothne luwo duol mogol kod josiasa. Mwadok chien mwaparore mwawinjo ote mwatemo chwalo kae nindi. Wabro paro ne jotendwa ni kik wayie mondo ich let gi nyiego ga chae mane kin gi kuchocho duogi maketh kitwa kaka oganda mar biro kanyakla kendo roho para kanyakla mondo wuothe wuoth achiel. Kech mae kata mana Raila Odinga kata bed ni ne otemo jiwo chenro mag duond bura mar ODM e kinde mane ongima. To gima duong' ahinya mane Raila thoro ne ng'iyo ne en wach mar oganda luo. Kinde duto ka dwaro kode tiwinjo ka wach oganda luo chemo ng'iyo. Mak mana ni nikech koro samoro nyaka nochopie kacha mondo kobede mesa to bede gi gimoro monyalo tiyo godo. Kech samoro pap ne obedo mopogore. Nyaka nochope gi duond bura moro mano nyalo kete mesa. Monyalo wacho nan mae en nyamburko mabiro godo. Mano bok wabi tamore. To iwacho ni samoro ka pap ringo mopogore tichak ng'iyo ni koro wago machiemo wang'eni to chien kacha samoro notime nang'o to mbele nyalo bedo nang'o. Mondo waloke pachwa ni samoro wang' ni ok wanyal dhi e yo mane Raila dhi godo cha. Nyaka koro walok pattern wati gi yo machielo nikech samoro pap koro biro mogwenyore. Ken, yinge gi kama metende. Ting'eyo ni kata Kristo Yesu ndiko mag jomopwodhi machalo Father Gini. Giwacho ni oganda na bedo gi chandruok nikech bedo ni ok gikia. To mae gimomiyo Yesu kowacho ni jolup nowacho ni oganda na omomiyo oganda luo nyaka koro bed gi ng'eyo mondo kik gibed e obadho mar chandruok. Gimoro Ken wacho ka ni rombe owinjo bed ni loso kokas moko. To chiwo example gi weche mag kata ranyisi gi weche mag yuto kata economic caucus gima chal kamano. Jaluo no ng'ere ahinya gi weche mag somo kendo kong'iyo malong'o en gima duong' ahinya. To king'iyo samoro kata kinde miyawo skul kaka koro yaw skul sani idhi yudo simbe dabal mag nyithindo mokwamo. Wang'iyo weche seche makoro jaluo e weche mag somo gi seche makoro yawo skunde gi gik ma sirikal bende owinjo bed ni timo gi joma nitiere lemo mag telo mondo kik nyithind luo bede gi chandruok ma samoro seneno chien kuchande. Iyawo skunde kendo pek manitie en wach mar kaka nyathi dok e skul, weche mag wuoth gi fuel manomedi ni gik makamano. Sini aje ibonyo ang'eyo ni komi samoro yudo ga ripode mathoth mag joma osedonjo gi joma pok odonjo gi jok ma chief manyo bende gi jodongo gweng. Sikundi yawo bende seneno mathoth to bende isebedo kata mana weche mag fwambo ka kum thuolo malach. Chandruoge jabet ka seche miyawo skul kama. Sirikal bende ywak negi to jonyuol bende kone ok oikore. Sani wach mar capitation aparo ni en achiel kuom gima duong' ahinya nikech kata mana thuolo mokalo chien ka nyiloro skul, sikunde ne pod ywak ni pok ne otiek chulogi kata miyogi omenda mag riembo sikunde. Ang'o ma nyaka koro jopiny tim, sirikal tim maneno ni somo obedo gima nyalo kelo geno ne jopiny? Erokamano, somo ber. To somo ber nikech samitero nyathi e sikul to bedo dhano. Pache lokore, orade gi jowetene. Ong'e piny chalo nadi. Ng'eni sami daka dala ugot kweru kacha tiwe ni got kweru. Mane piny. To kibiro Nairobi tineno gorofa. Igonyo wuoche kapok idonjo e lift. Ogonyo wuoche kapok odonjo e lift. Odonjo wuoche kapok odonjo e lift. Amaor matin ma jaber manane. So somo ber, somo yawo wi oganda. Kapani gima duong' en ni ka wachako tam mar ariyo nyaka wapenjre penjo to mae momiyo wabende kaka jofwambo dondwa ber nikech adiera makende ni sikundewa idhi yaw gi midhiero mathoth. Midhiero mokwongo en mar pesa. En mar pesa ni piny owacho onego bed ni oro pes capitation ma jopuonj tiyo godo chenro mag sikunde. Karibu bilion 24 manye PS mar Basic Education Julius Bitok owacho ni gibro oro ka juma manyien nye pok orumo
Okinyi ma kawuono aloso gi jopuonje 2-3 moko to koda ni podi pok ochopo negi, pok giwinjo humbe. Mano ng'isi ni chiemo ma kata nyithindo dhi chamo e sikunde ma boarding gi pod onge. Chok mna mindiko godo gi pod onge, nikech kaka iwacho maber kata mna tam mokalo. Ka sikunde ne tiloro ne nitie pesni moko mane pok ochopo. Nyiso ni mokwongo japuonj maduong' dhi rwako nyithindo to kia ni nyithindo gi odhi timo godo nang'o. Emomiyo nyaka wajiw sirikal ni kar dhog gi kacha kaka bitok nyoko ne od bura ni gibro oro pesa. I make sure ni pesa no or kawuono kata ka en matin midhi chak go. Nikech ing'e ni sirikal wacho ni japuonj ok onego riemb nyathi. To nyathi ni dhi chamo ang'e sikul. Nikech chiemo nyaka gi chiemo moloyo to jo boarding jo sekondari gi. Chok mindiko godo gi nyaka gi ndik godo. Ineno. So sirikal nigi ting' mar neno ni tam mar 2 ni odhi maber kabisa. To gitime mana ka gioro pesa sikul. Jopuonj madongo mang'eny bati abrokoni ni sani oketo tin tegechegi. Moko bende koro tindo we geche mayande gi hero ma Harrier Lexus mane girigodo gidoke Probox. Ang'o miyo gitimo kamano? Nikech suppliers ologi. Japuonj nya kelo ganda pok ichula. Japuonj nya supply mo pok umiya. Oduma nya kelo pok umiya. Pesa ni kanye. Tingeni sama sirikal wacho oko ka, to sirikal wacho ka gima pesa nitie giseteo. So sirikal nyaka ne ni pesa ni otima ang'owa or makolewa ahinya te en tich adek. Machieng' ma nyithindo mang'eny doke. Midhiero mar 2 en mar jonyuol. Nikech weche mag yuto kosebedo maber. Ibro yudo ka nitiere jonyuol mang'eny madhi leo gi nyithindo ma ok nya chope sikul. Nikech weche mag yuto. Ana en kwayona ni jonyuol bendo tem mateko chodre. Gine kaka nyithindo gi nikech onge ber mar budho gi nyathi e dhot. Ahinya to kobed nyathi ma school fees ne nise yudo namna mar timang'owa mar chulo mar tam mar 2. Kiki bed gi nyathi e dhot. Wabedie uru jonyuol ma bende kisungu luongo ni proactive. Nyithindo gi nye wang'e ni bro chopo kamoro ma bro dok e sikul. Kik warit tich adek ma nyathi kore ka dwa dok e sikul eka kore ka ibende janyuol idwa manyo fare ma nyathi dogo sikul. Kawuono kiny watemie gima dwa tim mondo watim ang'owa nyithindo gi odog e sikul. So an kwayo na en achiel. Ni tego somo mar second term ni e lwet sirikal to ni e lwet janyuol. Ka sirikal otero pesa sikul to wa jonyuol wa bende wahakikisha ni onge nyathi madong' e dhot nikech fare, nikech shopping, nikech ang'o mondo watim ang'owa watero gi nyithindo gi te sikul. Ken gi the governor unene nang'o gir skul ni kech opek ahinya. Paro ni mana kama jeitene onge gima lich mapogore nikech waduto wasomo kaluo. To pogruok pod ok obetie ahinya nikech king'eyo gima duong' ma ng'ato nyalo miyo nyathi en wach mar somo. Kawuono wanyalo bedo ka mondo wago mbaka kae nikech somo. To kaka je wache cha ng'at mosomo dhano ok soma mondo yud tich kende. To ng'amo somo kata king'eyo kaka loso gi gik motimo pogore. Somo loko obwongo dhano. Somo loko pach dhano. Kendo somo ber. Emomiyo yudo ka jonyuol sama kama koro jotuere kendo yudo ka moko ok nyal kata mana madho chai mondo mi nyathi odhi sikul. Koro gima duong' ka en ni ting' nitiere kuom jotelo, ting' nitiere kuom jonyuol, ting' bende nitiere kuom sikunde. Jopuonj nitiere mosetimo maber ahinya kendo aparo ni head teachers mathoth mantiere e sikunde makaluo. Jotiyo tich maber e mokalo. Gima duong' ma bende awamenyalo medo jiwo jopuonj ni bende jopuonj kik gitia kik giranga jonyuol e yor ma wholesale. Yuto mag jonyuol pogore. Sani makore yawo sikul ni adier mantiere ni chakre tich adek nyaka juma mabiro jopuonj dhi keto nyithindo e kor. Nyithindo idhi neno ka kidonjo Kisumo tidhi romo gi nyithindo ka dok dala. Tainya e secondary school. Janyuol bende japuonj kata head teacher nyaki winji e case ka case.
kik riemba nyithindo ni usebiro ugomo udok. Nitiere moro ma kata riembo to ok biduogo. Eka nitiere samoro bende ng'ato manigi nyalo ma nyalo chulo. En bende olinga ni ka ok oriemb ji ka tembe ok okel mare. En bo olinga. Koro jonyuol jopuonj bedo kama giko ni chuno gi ni nyaka gior nyithindo dala. To kata kioro gi dala to mai mibiro do ka samoro janyuol moro en obiro mana gi gweno. Ncha waneno ka nyithindo donjo sikul ka. Sirkal be wacho ni nyithindo te odhi sikul. Sama koro gidok ni to gikia ni gidok nang'o. Chife nosebiro e gweng' nosenyiso ji ni nyithindo te otimang'o odhi sikul dhi adhiya. Koro jopuonj madongo bende nyaka winj kes ka kes. Nitiere samoro janyuol ma nyathi biro sikul ma no nindo kech gimo chamo onge. Eka nitiere bende ng'at ma samoro kel gi gari. Jegi ni seche moko kowi kata gi helikopta. Ai lamo na maber. Ber. Kogi gi helikopta. Nitiere mikowo gi geche mago bende ber wakowo gi godo. Mak mana ni sama nyithindo biro emomiyo ineno jopuonj keto ni nyithindo chamo chiemo adi achiel. Moko de okumiaye. Koro ka kode okumiaye ka samiriembo gi kama to bende iwinjie ni to ma gima samoro ndie makiriembo to kako dhino we sikul mok ni chaki nene. Ere gimo konyi godo. Koro wakwayo jopuonj madongo ni seche makoro bende weche tek kama ni gitemie giwinjie ging'eyo kes ka kes. Mar ariyo en no jotendwa to ahinya bende wajumbe gimana kaka jai wacho ni kopogore gi penjo manyocha PS mar weche mag somo owacho ni gidhiero to be giketie gigi tim ma ginono ni to pesa mano wach ni oro bai jumani bose ore adier magi gik ma iwinjo wawuoyie ka kech gima omiriwo ji achiel dhano machalre but ingini wadokie kama ne wae chon maka itaparo ni sirikand William Ruto ni bende samoro sedwa yinyie ji ahinya mae kama wadokie kama iyudo ka kendo dhano chako weche mag arambe masani go mondo nyithindo dhi sikul. Simu kigoni an gi nyithindo adek e secondary. An gi nyithindo mondo dhano to tamo ji adier ok inyalo wacho ni to dong nchinge ne nyithindo dhi sikul otamo ng'ato. Mae mamiyo dhano nyaka bi together kaka oganda. Koro mae bende mamiyo jotelo ma wan go gi oyier gi mondo gi represent ji. Ntiere kuonde ma bende ginyalo medhi sira piny owacho mondo or pesa capitation ja. Nekech mane gima jopuonj rito mondo ging'i kaka jogi konyo. Japuonj maduong' mana kaka jai wache lal mane bungu ne suppliers. Ke suppliers bende nokawo ekokelo oganda embe jo bengi dware. Koro kaka dhano konyre onge. Koro mondo mi wang'ini to ere kaka nyithindo manyose chako dhi sikul kendo ma wigi konyo biro dhi nyime gi sombgi. Ero kama na ahinya. Omit to kendo saa bende ringo to mano bende mitne. Ken Muga ang'eni janyuol japuonj nikech nitiere nyithindo mabende ng'ado negi rieko. Inene nang'o e weche mag somo ka? Yepone biro e kinde ma bende wasebedo gi midhiero e kinde mokalo, thuolo mokalo. King'iyo oula mancha ne omuoche pacho ka nikech koth mane chwe maka gi kacha kendo bone pod chwe nyaka sani. Nitie gwenge ma chenro mag somo samoro ok dhi chakore yo makare nikech kethruok mar klese to kachiel kod bende nitie skunde mane itere jopiny jotie nikech oula. Koro paro ni ting' ma sirikal nitiere godo en neno ni kik kawa yepo ni to nywanda ni jopuonjre te oyepo ma ok odewo gwenge ma samoro nitiere kod midhiero. Koro sirikal anya to king'iyo directors mochung' ne chenro mag somo e county ka county nyaka to ng'ato ng'e ni to area morito kata gwenge morito midhiero mantie en ang'o hie mondo mi res gweng' ka gweng' kaluwore kod chandruok manitie. Ang'eni gwenge mag Nyora ka Buto gini wasebedo kwa yalo wach ni pile ka pile. Gwenge mag Karachuonyo Kobala gini wasebedo gi midhiero makama kano gi moko kuom gwenge ma bende kata Nairobi ka nitie skunde manche ne okethore nikech oula. Koro aparo sirikal nyaka ng'i ni sama jopuonjre gi yepo ni skunde gi ben nitiere rang'iny madwarore kaluwore kod weche motendore kod oula go. Jopuonj bende ang'eyo ni onyeche sane osebuogo mara biro medo jiwo duondgi kendo ginyalo chako ng'anyo kapo ni sirikal ok owinjo ywak gi kanyo to wach mara otenore kod okumba mar thieth ma giwacho ni samoro ok dhi kodgi maber. Ang'eni sirikal osewinjo wach
kendo ng'eyo ni to en yo mane mowinjore bed ni reso godo wacho ni chane jatend migao mar thieth bende chane nyoko loso chien kacha ni kaka inyalo resi ywak mar jopuonj gi ka jopuonj mar Nati Kuppet duto kowacho ni gidwa chako ng'anyo ting'eyo ka ng'anyo mar jopuonj thoro ga hinyo piny ka koro nyithindo te oduogo pacho jonyuol bende nitiere tije ma gitimo kama ka gikacha jopuonjre nitiere pacho thuolo bende lal en ga gima ok ber ahinya ne piny koro aparo ni sirikal ka koro iyiepo sani kopogore kod omenda michwalo ne skunde miluongo ni capitation no to ywak mar jopuonj gi bende ka nitie twak minyalo tim mopogore gi mosetim chien kama samoro ok onyuolo olemo ne gi jopuonj gi to med jiwo mondo mi juma mokwongo gi juma mar ariyo kik wawinje ka ng'ur mar jopuonj ni chopo kama koro nyalo biro kelo midhiero ne sekta mar somo. Erokamano japuonj Evans Agaya wacho ni osira ahinya twak kaka dhi nyime kendo wacho ni jokaluo oheroga t-shirt mogo michiwo nono gimi ariyo koro nyaka ji bende lok pachgi kaka oganda wach t-shirt michiwo nono boye pich ng'ato. Aparo ni en paro maber bende Soja Shemotho bende nenowa en bende moro ahinya. Ken nikech koro watieko idwa neno juma machalo nade koro watieko kaka idwa neno juma ma wadhieni gi wachni mogik thuolo ma watieko kaka wanene kawuono. Ang'eyo ni wadhi bedo gi juma ma iye tek kopogore gi skul to anya to bang' kane jiwo kod ira mar siasa motegno to waseloso ka tang'eyo ni tingero moro mar Kiingereza mawacho ni familia nyalo neno modich mana kaka bungu king'iye gi mabor nyaka ichop machiegni midonje iye kifwenyo ni kare yiende go bo okelore koro aparo ni wabedie joma wanyalo bedo kaka koro bungu bedo kata bed ni samoro pogruok nitiere kindwa to joma nenowa gi oko maneno gi mabor winjore bed ni neno achiel marwa pogruok mantiere kindwa gi wanyalo mana medo loso ka wantiere kanyakla kaka familia mar oganda Luo joma nenowa oko kik nene wake wabede kaka bungu modich ma wiye ojuol kendo machielo mojuol koriew yien machielo gi yien machielo to wabede gimoro achiel kaka oganda Luo. Nyakoro mogi Ken Mugani omed bedo but Perez machiegni ahinya nikech ano ka wiye mero mana timo jere kako medo piny medoru. The governor jaduong' kowacho ni rangaye ok ng'enge madonje to ok donje to je ino sani kikal nyis ni sani koro ni osebedo ng'amuti anawacho mana ni rangach tino to kendo koro sound magalagala mana osebedo ng'amang'ongo bas mane ta moko nati podati penda poko chot kata podi iwe gi spirit osenang'o bala ma podati koro sani koro eka mama winjo to ko ni luongo nyathina natinyo bende jo ibodi kete sembuse koso jivi mama ja winjo koro ko winjo kaka non winjo gino koro gino ndaka nyathi matin ne to ka en mapore en nyaka ni bati e gik moko te ma watimo wapari mondo wabed joma ng'uon dhano goyo lwenje mopogore opogore oko ka inyalo romo gi ng'ato kiwuok ka nitie ng'ama oya osiptal nitie ng'ama oya manyo tich nitie ng'at ma bende nyo bedo ga achiedh nade mag dak koni gi koni ei matatu kanyo sama koro intie kech ng'eny jo matatu bo keto winjo kata kiketo sambaza ikia ni ng'ama obedie kanyo no kale ang'o koro wabedie gi ng'uono ne jok ma oromo godo bed ne jok mantiere osiptal ma mulo jothieth koni gi koni gimaduong' en ni wabedie gi gima kizungu luongo ni kindness wabedie gi ng'uono kata mane mbui kanyo kapok idiro ne ng'ato mager ikie kuma ne ng'ano ninde ng'uone ma wabed godo gi duto. Erokamano nya senior Jebonyo. Erokamano mokwongo osiep chenro ni moro nitie winjowa iluongo ni James Oyamo nyinge mar mbui to yamo ko yamo ko ganisa mo waluonge waket respect e nyinge yodha one galana inyalo we chodho nyinge koro Mr. Oyamo winjowa maber kabisa ko nia ene chenro nyaka wachaki wachiwe poch gi pak ne Sebastian Sawe maja Kenya manyoro nyotimo hono ing'eni ringo ng'we kinda kilomita 42 matin ne seche 2 okindhano in hono nyoketo rekod en poch gi pak ma paro ni wan kako ganda ka nitie gimoro amora manyalo miyo wa mor
odiochieng' ma kawuono to gi manyoro. Mano miwa mor. Nikech oting'o nying Kenya malo. Mar ariyo to ne Kogalo Gor Mahia. Ang'eni kano okawacho ka to jogi bro koni yo. Koro tinda keto Gor Thenge. But nyocha chieng' ngeso nago mbaka kamoro base na moro nitie Nairobi ka godhiambo jabetiega. Gosiepe ga moko to gi yawuoyi moko bende nobiro kanyo. Kenyatta Market Garage ka gin yawuoyi mawinjo chenro kabisa. Kendo ang'eni sani giwinjo chenro kabisa. Yes. To kwago mbaka ne watieko ni ng'eny ne oganda luo thoro manyo tich moloyo kaka gimanyo pesa. To tijni wamanye mondo wayud pesa. Ne watieko ni sani ochopo sama koro jaluo nego many pesa. Jaluo kik many tich. Joma nie tije ka wan kama ber. To tije gi tin. To ganda nyaka koro lok pachgi e yor manyo pesa. Mok manyo tich. Manyo pesa nyiso ni ang'oma ditim madimi pesa. Inyalo tedo chapat, iuso ne joma tiyo affordable housing. Inyalo tedo chai, ihone ofisege. Nikech mane oganda mang'eny lowa godo. Nikech oganda mang'eny manyo pesa, ok gimanyi tije. Wan waloke, wadwa manyo tich monde komiwa pesa. Walok pachwa. Yore yudo pesa ng'enya. Moloyo yudo tich. Erokamano. Aparo ni ochope giko. Nyakwara Mogi wach madong' ahinya. Kendo yawuot luogi owacho weche ma king'iyogi to nyisi kata mana higni 100 mar oganda. Kama oganda nyalo dhiye, gi lek ma oganda nyalo bedo godo. Ka ok kamano, to mane gi chakruok bedo gi giko. Erokamano kuom luwo chenro mar kaka wanene Ramogi FM kaachiel kod Ramogi TV. Juma manyien wuok tich ma koro ibiro yawe dwe mar 5 bende. Kaka wanene pod biro medo dhi nyime nikech ng'ama nigi wang'e nyaka ne. To gima oneno no onyalo tiyo godo e loko ngimane. Ana sebedo kae lo Victor Kino Makajuma gi wuoyi madongo gi Nyakwara Mogi. Senior Jay Bonyo, Ogweno the Governor kaachiel kod Ken Muga. Erokamano ahinya. Gi thuolo ni Nyakwara Mogi ka wadhi ting'eni Ramogi TV bende pod dhi nyime gi chenro mamoko. Mbaka romo biro ka gi Cleophas Oluoch kama mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende chweyo chopedo winjo buche mago duto te pod wabiro medo luwo ni kadhi nyime mondo wamed kelo ni sigana mami ibedo gi ng'eyo kendo ibedo ganda ma ok ni lwar e mach nikech kia. Nyinga en George Bati. Oriti masani.